Sirkal ikwayo mondo okas chenro mag keto chik aguch omenda mar Ward Development Fund machal kod aguch NGCDF matayo kod MCAs mondo okonye jiwo dongruok mag gwenge. Jotelo mag siasa kaachiel kod jodak ma oloso kinde choko pesa mag gero klese e gweng' ma Juja, Kiambu owacho ni keto omenda ni chik biro konyo kelo dongruok marom e kor gwenge kendo duoko chien ladruok mar jonyuol choko pesa e kinde ma gidwaro kony ka giloso e sikund primar ma Matundu. Jatije mar riwruok mar Finsco Africa John Moura kaachiel kod MCA ma Murera Ngatha Wambiri owacho ni dongruok mar wards 1450 mag Kenya kalo e pek gi sani. Yes. Let them retain the CDF. Let our members of parliament today go and create the way we create the CDF, because sio katiba ilibadilika. Si katiba ilibadilika, walienda kwa bunge through act of parliament tuka create CDF. Hata mambo ya wanawake ilikreatiwa ile inaitangwa Women Development Fund na Youth Fund. Why are we not having Ward Development Fund? Tuko na CDF na sasa tunaomba serikali zingatie Ward Development Fund, ndio mtu kama MCA akuje hapa ajenge darasa akiwa peke yake. Hii mambo ya kwenda kuomba pesa kwa serikali kuu, kwa serikali ya county tunaomba ishe, na ma MCA wapatiwe WDF, Ward Development Fund, ili wajisimamie.